For us, we have not had a single challenge after November when it comes to SHA. Jatend kar thieth maduong' ma Ramogi Odinga e boma ma Kisumu oyango ni okumba mar SHA tiyo makare e thiethno. I will not be silenced. I will pursue all legal avenues to clear my name. Gavana machon Mameru Kawira Mwangaza osingo kendo e siasa ma kaunti no e yiero mabiro. En gima timore e okang', ok en otimore dichiel, gin okenge mang'eny. Ne wasechako gi updating of registers mag beach management unit members. Kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar yiero jokombe marito dho wedhe 143. Machiegni nyakoro mgajwang' chenro en kagi kacha nyinga Lydia Ukeo. Tendo osiptal ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital ma ong'ere ni Russia sani koro oyango ni gionge kod ng'ikruok mora mora yoro thieth kale okumba manyien mar thieth mano mar SHA. Jatatije Dr. Richard Lesiampe wacho ni jotuo ithiedho maonge ng'ikruok mora mora anyato jotuo man kod tuoche kaka kansa kod kata bero mar obwongo. Bende oyango ni onge jotuo ma imako kendo idinonegi osiptal kanyo ni bilo tamogi chulo kaka ne timo ndalo machon. I know there is a lot of talk outside there, and I don't want to get into that politics. But what I can tell you for free is that since we started, we at the National and this Referral Hospital, we have embraced the SHA. We have encouraged our patients to register as SHA members. In fact, if anything, our staff personally, actually register them. For us, we have not had a single challenge after November when it comes to SHA. All our patients, in fact, most of our patients, even who go through very, very expensive surgeries like neurosurgery, the issue of brain surgeries, tumors, and spine surgeries, the cost has been 300,000. All of them have been treated, and we have been reimbursed that money. So we have not experienced those challenges. I know there are a few teething problems here and there, but I think in our hospital, we have not had those challenges. In fact, if anything, the number of patients whom we used to waive or give credit has come down from almost 70% to now 15%. So in fact, the issue of our burden on waivers, as actually, it does not exist. Riwruok mochung' kar kende mang'iyo weche mag yiero ILOG ogolo duonde ewi wach mar register mar jogo ombulu. Koro gidwaro mondo mi oluok register makamano motelo ne yiero maduong' mag 2027. E ote mano ochwal ne ute fwambo kod jakom margi Victor Nyongesa, ILOG wacho ni kambi mane omi orak mano register mar jogo ombulu notelo yiero mar 2022 kod duol mochung' ne yiero IBC nonyiso luoro ni register makamano ne nyalo bedo kod jogo ombulu mano oseng'ielo rengo moheo $1 million gino ma omiyo nyaka koro luok register mar golo jogo mano osetho. ILOG wacho ni chenro makinde ka kinde maluoko register mar jogo ombulu mar golo jogo mosetho kosebedo katimore kaka dwarore e kinde mokalo. Pogore gi mano, ILOG bende lero ni nentiere weche mag daro jogo mag ombulu kowuok e gweng' achiel nyaka machielo ataro mar chik gino manyaka koro non malong'o. Ewi mano, ILOG dwaro ni chenro mar nono kendo luoko register mar jogo ombulu omi pek tok IBC yudo commissioners manyien haka ne oketo report mar e kind Azimio kod Kenya Kwanza report mong'ere kaka NADCO. Kwa dhie kaunti wa Meru nyakoro mgajwang' gavana machon Mameru Kawira Mwangaza ogolo duonde kowacho ni obiro neno ni oluoko nyinge kendo obiro romo gi jogo ma osebedo kapinge yiero maduong' mag 2027. Kawira wacho ni jogo osebedo kakelo ne midhiero nikech en miyo kendo thiche oke apisi kowacho ni ratiro mare norochi kaluwore gi chike. E kinde no bende kweth jotelo mamine mawuok e kaunti ma Nairobi oseo thicho mar gavana no oko ka koro gikwayo jodak makono mondo sirtelo mar miyo e lemo mar gavana e yiero mabiro. Based on any legitimate grounds, but was instead politically motivated scheme orchestrated by those who feared my unwavering dedication to the truth
and the welfare of the people of Meru. I am firm in my belief that this impeachment was not about accountability, but about perpetuating a culture of male dominance in leadership. To my people of Meru County, I thank you for your unwavering support and belief in my leadership. Your voices matter, and I will continue to fight for the development and the progress of our beloved county. I will not be silenced. I will pursue all legal avenues to clear my name, expose the injustices that have been perpetrated against me. Sisi kama wamama wa Nairobi ambayo ni viongozi, tulikuwa tunaomba watu wa Meru. Tumeona kiti ya Kawire meenda, mwanaume ndiye amechaguliwa, ndiye alikuwa deputy yake. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama, because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Obila e kaunti ma Migori omako miyo moro kod nyasore maromo gunde ang'wen manengone romo milion 10.9 gwenge ma Tarakwiti e sub county ma Kuria West. Jatend obila e kaunti ya Migori Francis Nguli nowacho ni achijne ne omaki e ode kama bende noyude gi nyasore. Nguli wacho ni gisebedo ka giketo achijno e nyong'ong kuom kinde malach bang' ne giyudo maling'ling kowuok kuom jopiny. Obila e kaunti ya Migori osingo tieko handidhi amero ji e kaunti no ma Migori. We conducted a well-coordinated multi-agency operation that was led by the OCS Isebania Police Station, Madam Chepkony, and her team, and managed to confiscate this illicit substance, the bangi, kwa mboma ambayo tumekuwa tunamulika kwa muda mrefu. I've been doing surveillance, especially on that house, among others. And we succeeded in impounding in that house 14.5 sacks of cannabis sativa, that is bangi. And we were able also to arrest one suspect who's been processed through the DCI, and should be appearing in court from today or another day which is convenient after we are through with the investigation. This is just one of the areas that we invented and of course impounded this large consignment which has a street value of Kenya shillings 12,960,000 shillings. Kwa Migori Tenya County ma Homa Bay kama bad migao mochungne chenro mag lupo sirikand county ma Homa Bay ochakanga chenro matao hiro hedho wedhe mantiere county no chenro makoro biro dhi nyime nyaka dwe mar ang'wen higani. Yiero mag jokombe marito dho wedhe 143 mayudre county ma Homa Bay ibago bang' higni ang'wen. Aka yor neno ni chenro mag lupo kod yore amoko ma itime dho wedhe odhi e yo makare. Jolupo e kaunti no osebedo kaywak e wi deko mar chako chenro mar yiero e dho wedhe mano onego bed ni chako tim dwe mokalo. Director e migao mar lupo e kaunti no Jojo Koth wacho ni chenro no biro dhi e okenge mopogore opogore kendo gin kod geno ni kochopo dwe manyien to gibiro dok ka chenro no rumo. Otimore dichiel gin okenge mang'eny. Ne wasechako gi updating of registers mag beach management unit members. Mano ne wasetieko ma odhi motim verification matiende ni idhi nono ni to register no bondikore maber e beaches. Mano wasetimo mwatieko. Koro e thuolo ma wan godo ni jo beach management unit members madwaro kom mora mora obed no dwaro bedo jakom kata odwa bedo jakeno kata odwa bedo jagoro e beach o apply ojazo form no to ndiko gimodwaro no, then nyaka bed gi ji 10 mosire lwedo ni giyie mondo ochung' kanyo. Deko mar yiero en achiel kuom ng'oyo ma okelonwa tabu manyalo duokowa e koko mang'eny makoro winjore e dho wedhe sani. County government mar Homa Bay
onego ne ni otimo yiero mag beaches mondo yiero no oduog teko mag jokombe mondo onyien teko mag jokombe mondo beaches go koro wayudo ng'at ma responsible mwapenjo ni ang'o momiyo gini timore kama to gini ok timre kama. Duol matawa weche tudruok pacho ka Communications Authority ogolo report manyiso chal tudruok e pacho ka mane kind giko mar higa mokalo kod chak higani. Report no rango matut e sekta matudruok kod kwan motenre kod tiyo kod mbui, rochruok mar ita tiyo kod mbui kuom mamoko. Isaac Okech negiler. E report mar Communication Authority ma kind dwe mar 10 nyaka giko higa mokalo, yore mag tudruok e yor simo yang ni omedre kod 2% kawuok 1.6. Medruok mane ochwal kod nyasi mag loro higa ka jogo mani kod lai mag simu kata sim card ochopo 71.4 million. Wan joma ondikore tiyo kod simbe pacho ka omedore koa 69 nyaka 71. Keyo yango simbe maromo 72 ni pacho kaka kuom kwangi simbe mag mula mos kata smartphones gin 41.4. Kama moko mag adiya kata machon gin 30.5. Communication Authority bendo yango ni chenro mag oro omenda kokalo simbe omedore ka kwan joma tiyo kaka agents oa 366 nyaka 395. Joma tiyo gi omenda mag simu omedore kod ji 2,000. Kata bed ni paro nitie ni chenro mag tudruok e yor barupe nolwar. Kwan barupe mioro pacho ka 806 nyaka 815. Kamago miore pinje maoko olwar koa 8,500 nyaka 6,700. Kwan osike mioro kokalo posta pacho ka omakore 3.7 million. Ka osike miore pinje maoko odok chien koa 141 nyaka 22. Bende lipodno yango ni ng'eny ji goyo simu kopogore kod oro ote machuok kata SMS. Isaac Okech, Ramogi TV. Piny owacho ma kaunti ma Nairobi dhi nyime gi gundho kendo bero pewe moko mabure kae manochako kethre. Achiel kuom pewe go en Jo Kadenge Stadium mayande ong'ere kaka City Stadium masani pedhe lum manyasani kata artificial turf. Pauno mokethre higni mathoth mokalo kata kamano geno sani nitiere ni pauno inyalo biti gode tuke mag lig mapacho kaja. Jatend migawo mar tuke kaunti ma Nairobi Brian Mulama wacho ni pauno kosetiek losi to biro kelo kido manyien mar kit tuk adhula Nairobi kod alwora mare. Turf ambayo imetengenezwa hapa imetoka kule Holland na inakuja inafiksiwa na wale wataalamu kutoka kule Holland ambao wanaelewa kuweka. Unajua hii kiwanja City Stadium the last time ilitengenezwa ilikuwa ni 2010. Imechukua miaka 15 kama hakuna serikali yote ambayo iliweza kututangulia ikuje katengeneza. So this is the first time serikali ya Gavana Sakaja imeweza kuchukua hii nafasi ya kuweza kushughulikia viwanja. Tulianza kusema ya kwamba kwa manifesto ya Gavana Sakaja ni kwamba tunataka make sure kwamba tuna nurture talent alafu tuna monetize the same talent. Jariembo mar nyamburko mag PM Evans Kavisi owacho ni en gi ikruok makare madhi chung na Kenya PM mag World Rally Championship madhi chakre Naivasha kiny. Higa mokalo Kavisi ne ok odonje PM makamano. Jariembo no mikonyo kod jariembo wadgi Absalom Aswani ne ok otieke PM ma higa 2023 bang' kane oyudo midhiere injin mar nyamburko mare. Obiro tiyo gi nyamburko kido mar Mitsubishi Evo X ma bende ma onotiyo go higa 2021 mano PM kuom thuolo mokwongo. PM makamano dhi kawo ndalo 4 ka jalo madhi siro loch mare en jariembo Kayla Rovanpira. Kanye motieke chendo mar kage kachinya korom gajwang ne ntie sigana mano wakelo mano motenre kod tiyo mar SHA aino ka Susan Atieno Kasuku nyisa kachacha ni ento SHA chal kagima konyo gi ahinya. Osebedo kantiere ngur nyakorom gajwang owacho ni SHA tiyo malera ahinya te osiptande ji giwegi ne ng'ata moloyo kata Russia. Wacho ni nyocha otiyo ne maler Lisa Hospitals kaeto wacho ni ere kumali no yude
100,000 mar bil manowinjo bed nochulo. Wacho ni oland ne ji mondo register kendo gichiwo omenda michiwo pile ka pile. Kaeto wacho kacha ni notiyo kuom higni 37 ka ochulo mana NHIF e kindego duto modhi retire. Wacho ni nokonye kata matin. Koro wacho ni public hospital to sani koro ikonye ji bende gi SHA oganda mondo register manena achiel kuom neno makare. Bende SHA tiyo negi kantie jok moko bende to pod ywak ni SHA ok ti. Geno marwa en ni ji duto obedo kod thuolo mar yudo chenro makare mag SHA. Awege kanyo awe thuolo ne chenro mar ngoma wake gi DJ V konyisa kacha ni en gi nyan moro mogolo mana Sweden kawuono. Miyo kete mana kae Ramogi TV nyinga Lydia Hoke. Oritimo sane.